Koimanya kwa Ramogi jwang kamora mora maintiere en odhiambo mopogore kawuono ni kabende koro nyasi mar piny luo dhi nyime e county ma Homa Bay. Kawuono neno ka achopo gi rwakruok ma opogore gima arwake wiano iluongo ni ligisa. Ligisa onyisa ng'o? Ligisa en ogudu mabende kaka ineno olose kod tigo kendo mine machon manosenyuom ne rwake kadhi e romo mopogore opogore mar nyiso nyadhi. Wabiro lero mathoth koluwore koda weche makamago kabende piny kae arwako skat molos gi pien. King'eyo chik kata weche mag luo maber en ni joluo ne rwako pien. Onyalo bedo pien mopogore gi marwako en mane koro sani mae pien mabende nayudo machiegni mar mondo mi anyis moko kuom gigo mabende joluo ne timo e kinde machon. Mano luo kitgi kod timbegi. Kao kamano bende kawuono e studio ma Kisumu wantiere koda wendo mano Juma Ondeng. Juma Ondeng biro leronwa moko kuom gigo mabende wanyalo bedo ni ok wang'eyo e wi riwruok mar jodong luo. Kapo nono ni luwo weche manyien madhi nyime, ing'eyo ni romo obag mar tipo Homa Bay ka nitiere weche go eko mag yiero ker mar luo. Kao kamano nyaka Ramogi weko ni weche manyien. Wach maduong' mabende kawuono wantiere godo en ni koro doho chungo paro mar chik mar omenda kuom chako tich kaluwore koda bura mabende ne ochwal e nyim doho koda seneta mabusia Okiya Omtata. Kao kamano mage moko weche mawamiyo pek. Doho koro chungo choko mar osuru kaluwore kod chik mar omenda mar 2023 manyocha jatend piny osekete kuki. All Kenyans must know if I have to pay for a government service, it has to be 222. Yes. Number one. Chudo ne chenro duto mag piny owacho ibiro tim e lai achiel mar chudo ne migepe duto ka migepe nigi ndalo 30 mar donjo e laino. The high pending bills are largely attributed to delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Sirikal mag counties medo yuago deko chwalo omenda mag dongruok higni 10 nyaka tend counties ne chak tiyo. Uganda luo chokore e county ma Homa Bay e nyasi ma otisi ni piny luo kama nyisruok mar luo kitgi kod timbegi biro timore ndalo 2. Machiegni kendo nyako Ramogi pane nyalo chalo no ote kolwa namba mana 3 bende ido achiel kachiel e mbui mar Facebook, wantiere Instagram, wantiere YouTube, bende ido e Twitter. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Winnie Adoyo. Kawachako eni do koro chungo choko moramora mar osuru mane okal kod od bura chik mar omenda ma higa mar 2023 ma en kaluwore gi bura mane omako kod seneta mabusia Okiya Omtata. E bura no Omtata wacho ni bedo ni winjruok ne ok obedo e kind spika mar od bura mar Senate kod mano mamalo motelo ne twak e wi chikno nyiso ni chenro mar kadho chikno notimore ataro mar chik. Omtata bende wacho ni nitiere chike moko mano medi malingling e chikno mane ok nitiere kane itwak e wi chikno. E bura mare Omtata onywako spika mar od bura mamalo, komishona mar KRA, Consumer Federation of Kenya kod riwruok mar jotije mag kembe maua mano Floriculture Allied Workers Union. E bura mare seneta mabusia Okiya Omtata wacho ni nitiere pend chike mathoth e chikno manotim ataro mar chik. Omtata wacho ni chik mar omenda no ni kod moko kuom chike ma ok medo suru michoke pachoka kod chike moko matuomo tije mag Senate. Kaluwore kod pend chike ma pachoka kare mar 110, spika mar od bura mamalo kod spika mar Senate onego lalre kendo winjre e wi chik makama mamulo tije mag Senate kapok otwak e wi chikno, gima Omtata wacho ni ne ok otimre. Omtata medo ni paro mar chikno bende odhi ataro mar chike ma pachoka kare mar 10, 118 kod 201 kuom medo pend chike moko mane onge paro mar chikno kiling'ling tok puodhe. Kane opedhe paro mar chik mar 2023 ne ni kod pend chike 84. Tok puodhe ofwenyore ni chikno koro ni kod pend chike 102. Pend chike 4 ma Omtata wacho ni omedi oting'o chike wichudo mag aheri mantiere e chik manyien ni kare mar 82 nyaka 83. Chik machielo en magayo tiyo gi yedhe mamero ji mar 2010 manitiere kare mar chik ni 85 nyaka 86.
Chik moro en malose wi yore moyiedhi mag timo ohala mar higa 2015 mantiere pende chik kare mar 100 nyaka 101. Mar ang'wen en mano matayo mwandu mitere pinje maoko mar higa 1990 kare mar 102. Omtata ne dwaro mondo doho witoko moko kuom pend chike mantiere chik mar omenda mar higa 2023. Moko kuom pend chike e chikno nonego chak tich ayanga kawuono. Ing'eto mare odhiambo ma kawuono, jang'ad bura Mugure Thande koro wacho ni osuru ok nyal choki kaluwore kod chik omenda no nyaka bura ma omak kod mtata no winji. Doho biro golo chik moro kendo tarik 5 dwe mar 7. Riwruok mar Governors ogolo ywak margi ewi lewo e chwalo omenda mag dongruok ne counties. E romo margi mar 10 mane otimore Nairobi, jakom mar riwruok mar Governors Anne Waiguru owacho ni lewo e chwalo omenda makamano thiro chenro mag dongruok e counties. Piny owacho mamalo pok ochwalo omenda mag dwe mar 4 kod mar 5 kata doko ni iko mo mar higa 2022 kod 2023 rumo otieno makawuono. Chris Owino nigi ler. Higni 10 nyaka ne chuog telo mag gwenge, serikal mag counties pod yware kod serikal mamalo kuom lewo e chwalo negi omenda mag dongruok. Ka oloso e kinde romo mar 10 mar riwruok mar Governors, jakom riwruok mar Governors Anne Waiguru owacho ni kata odoko ni counties oseyudo omenda maromo $2.9 trillion kowuok e serikal mamalo e bwo higni 10 mokalo. Lewo e chwalo omenda makamano osethiro chenro mag dongruok e gwenge ma pacho kae. Delays in disbursement of equitable share by National Treasury and outstanding pending bills that have been carried over by various regimes. Kuom counties duto 47, Elgeyo Marakwet kende ema osetieko chulo wego rak mekgi e kinde ma county ma Nairobi pod nigi gowi mag contractors maromo bilion 102.8. Waiguru lero ni gowi makamano okel kod deko e chwalo omenda mag dongruok gi serikal mamalo. As at the end of the third quarter of financial year 2022-2023, counties reported partial settlement of pending bills to a tune of Kenya shillings 26.21 billion. Serikal mag counties pod rito omenda mag dwe mar 4 kod dwe mar 5 mag hiko muom mokalo kata odoko ni hiko muom manyien mar 2023-2024 dhi chako tich chieng' ngeso mar jumani. Kata kamano, serikal mag gwenge bende ogoyo korgi kuom okenge ma gisegoyo e bero ngima jopiny e sekta mag pur, thieth, somo, limbe kod sekta mamoko. Easily accessible services throughout Kenya. In this regard, counties have been on the forefront of ensuring the citizens have access to basic services such as health, water, sanitation, accessible roads, markets, among others. It is said that 1 decade is long enough to change the looks of mountains and rivers. Indeed, the make and look of the counties we see now is very different than the ones of 2013. E sekta mar thieth, serikal mag counties osongore kuom ndiko nyamrero maromo 107,839 e chenro mar bero weche mag thieth kaachiel gi miyo bad migawo mar thieth e counties pok mar omenda maromo 30% mag budget mekgi. The under 5 mortality rate has decreased from 52 per 1,000 to 41 per 1,000, and the infant mortality rate has declined from 39 to 32 per 1,000. The rate of skilled-birth deliveries has increased by 13% to reach an impressive 89%. Nyong'ong ma governors bende omenyo sekta mar somo, kama counties yango ne gisechwalo omenda maromo bilion 8.6 ne skunde mag ECD, wach ma osemiyo kwan jopuonjre mariwore kod ECD oidho malo e bwo higni 10 mokalo. The number of ECD teachers employed also increased, thereby leading to an improved pupil-teacher ratio. Kaka yo mar yaro dero mar chiemo e pacho kae, kaachiel gi kedo gi midhiero mar ngaji, counties duto oseketo tengi 7.3 mag budget mekgi e bero weche mag pur. Moko kuom chenrogo oting'o nyayo pur manyasani, nyiewo gik kiro pi e puothe, kaachiel gi pogo jopur kothe man kod yuto mathoth. Kata kamano, jochiw kony mawuok e pinje ma oko
owacho ni nitiere dwaro mar kedo aching' kod weche mag mibadhi kaachiel gi tiyo marach kod omenda mag jopiny e chopo e lek mag telo mag gwenge. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny William Ruto opuoyo medo sach jotije piny owacho matie bwo jagoro kata jogoro kochakore odiochieng' makiny. Meto ni otimgi e kind 7 nyaka 10. Mae owacho ni timo kiluwo osara moketi e pinje mangima ne jotije mag piny owacho. Omedo kwayo duol marango jotije piny owacho mondo tim nonro mag jotend riwruoge mag piny owacho. I know there is a proposal by the Salaries and Remuneration Commission for the increase of salaries of different cadres of both civil servants and other public servants. They have made a recommendation to us that they want to increase salaries of civil servants by an average of between 7 and 10%, and that is from office assistants all the way to people who serve below the PSS. And because of the economic times we live in, we have approved that salaries of other civil servants can be adjusted beginning tomorrow. Kwan mag jogo machulo gope ma okawe bengi otamo osemedore okang' mamalo e thuolo mar higa achiel mosekalo. Mana kaka dwe no koth leronwa pek mar ngima medo dhiro oganda e gope ma ok ginyal chulo, kendo bengi bende koro winjo pek mabiro kod chulo gope madeko. Report mar bengi maduong' e pacho ka CBK yango ni e higa achiel mokalo bengi osebet kod pek mar choko gope maromo siling bilion 503 gi milion 200 mane omi ji to gideko kod chudo kuom ndalo moingo 30. Mano en medruok kod chiegni 10% ka opim kod siling bilion 460 mane chudo yodeko higa achiel mokalo. Ranyisi mar pek mangima mamedore ne oganda. Lipodno yango ni ohelni mosebet kod pek mar chulo gope mogik kaluwore kod leo kod chudo kuonde magiuse mwandu. Gavana mar CBK Kamau Thuge wacho ni lwasi mar ohala ok osebet maber e pacho ka, kendo bedo ni counties kod piny owacho mamalo deko kod chudo ema osemiyo ohelni ok chul gope magikawe bengi. It's important to note part of the reason for why the NPLs have been increasing. They are broadly, I would say broadly, they're into two areas. One is the business environment, and the other is the fact that the government, the national government as well as county governments have not been paying some of their suppliers. Nyaka giko mar dwe mar adek higani, tend counties kende ne pok ochulo gope maromo siling bilion 159 gi milion 700, ka county ma Nairobi oting'o 64% mag gopego. Leo kod chudo mag gope mokawe bengi medo gi pek mar keto moko kuom omenda thenge kaka okumba ewe gope machudo gi deko. Bengi bende medo chiwo hola ne piny owacho ka gineno ka oganda kod ohelni ok chul gope. Okang' mamiyo oganda ok yud thuolo mag kawo hola kendo medo thiro ohelni. Okang' mar CBK mar medo nengo ma oganda biro kawo go hola bende dhi medo pek mar chulo gope, kendo nyalo medo gope ma bengi biro bandhe ndalo mabiro. Pek mar ngima kod deko chulo gope ok nen mane hola ma bengi chiwo kende. Chulo gope ma ikawe yor ong'we yamo bende medo mana yulo. Report kambi mar ong'we yamo Safaricom yango ni jogo manokawo gowi mar Fuliza ne omedore kod 18 nyaka milion 8.1, ka omenda mane gikawo ne omedore kod 40 nyaka siling bilion 701 gi milion 500. Ei holago, siling bilion 29 gi milion 900 ne pok ochul, medruok mar 31%. Oganda milion 5.3 manokawo hola mar mshwari maromo siling bilion 91 gi milion 500 mano nego chul kuom thuolo mar dwe achiel ne oseduoko mana siling bilion 56 gi milion 500, ka kanyo bende gope madeko ne omedore kod 3.8.
Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Duol mochung'ne tayo nengo modhi mag nyamburko kod teko sitima EPRA olando meto e nengo mag modhi mag nyamburko kaluwore kod osuru kata kaluwore kod medruok e osuru. EPRA ogolo lendo makamano thuolo machuok bang' doho chungo kang' mar medo osuru mane okale chik omenda mar higani, kama koro petrol omedi kod silings 13 kod otonglo 49 e lita ka lita, ka diesel omedi kod silings 12 kod otonglo 39 e lita ka lita. Mauta mataya koro idhi chak usi kod silings 173 kod otonglo 44 e lita ka lita bang' medruok mar silings 11 otonglo 96. Ramogi pod wadhi nyime koda weche madhi nyime kor gwenge mopogore opogore mana kaka gimedo donjonwa e pacho kaka ma waneno ni wechego iyudogi mana kaka waseyudogi. Ka wadhi nyime ni piny owacho olando ni chudo ne chenro mage duto ibiro time yor simu kata yor mbui kuom ndalo 30 kochakore ndalo kinde thuolo mar ndalo 30 mabiro. Jatend piny William Ruto yango yor chudo achiel mar paybill ma migawo duto mag piny owacho biro tiyogo ka omedo ni en yo mar thiro mibadhi e migepe mag piny owacho mare. Jailieta nigi mathoth. Gentlemen, Gava Mkononi is officially launched. Koyango chiero chenro mar piny owacho e yor lony manyasani mar e-citizen, jatend piny William Ruto olando ni chenro mag chudo duto mag piny owacho ibiro tim kokalo e lai achiel. State departments, KRA and everybody, the government pay bill is 22222. 22222. Is it star 22222 hash? That is how you pay for government service. Owacho ni mae en yo mar rieyo chenro mag piny owacho kanyakla kod kedo kod mibadhi mosego tach e migepe mag piny owacho, kochiwo ne migepe duto ndalo 30 mag loro nembni gi mamoko mag chudo kendo tiyo gachiel moyangi. All the other pay bills in the next 30 days they should be shut. We have almost 1,000 different pay bills, different agencies, different people. Everybody seems to have their own pay bill. And all those pay bills are not accountable to anybody. Omedo ni jopiny biro mana chulo omenda ne chenro magidwaro kende ma ok medo gimoro matin kakosebed kitimo chon. Citizens need only pay the gazetted fees for government services and not a shilling more. These fees are accurately accounted for in real time through ICT and remain visible at all times to the National Treasury and the Kenya Revenue Authority for efficient revenue administration. Emedo jiwo chenro mag chwalo tijene e yor lony manyasani giketo winjruok kod kembe tudruok mar medo chwalo tudruok ne jopiny moting'o chwalo mbui nyaka e kor gwenge. By the end of this year, we will have 2,000 hotspots across Kenya, and by December 2025, all the 25,000 hotspots will have been rolled out. Jopiny biro yudo thuolo mar yudo chenro mag piny owacho maloyo 5,000 e e-citizen kokalo e lonyni manyasani. We are launching the e-citizen platform's unstructured supplementary service data, USSD code *222#, by which citizens can now access 5,084 government services online. Kabende, kembe mag tudruok onyis mondo ochwal simbe manyasani ma jopiny nyalo nyiewo ka chudo mos mar konyogi donjo e mbui kendo yudo chenrogi. By August this year, we will have a gadget, a smartphone, that you can buy for 5,000 shillings. And I want to thank Safaricom. They have told us that we can buy that phone and pay
on a program called Kulipa Mdogo Mdogo. En chenro mar chiero lai mar e-citizen mang'iyo chwalo chudo duto mag piny owacho e lai achiel kanyakla kod kedo kod mibadhi mosego tach e migepe mag piny owacho. Jailieta, Ramogi TV. Erokamano Jael kuom lipodno. Jatend piny Kenya William Ruto keto koke chik mar pogo omenda ne counties kaachiel kod gwenge man chien e dongruok kata equalization fund. Chikno koro yawo agulu mar omenda maromo shillings bilion 13.8 ma ibiro pogi ne kuonde od bura 34 ma pacho ka mondo jiw chenro mag dongruok. Turkana, Mandera, Wajir, Samburu, Narok, Tana River, Isiolo kod Lamu gin moko kuom gwenge mabiro yudo omenda no. Pend chike mathurka yango ni atamalo 0.5 mar omenda ma ochoki ga kaiga onego chwal ne agulu no mondo tim godo dongruok e gwenge ma osedong chien e chenro mag dongruok. Article 115 of the Constitution for the presidential assent of 2 Senate bills, being one is the Equalization Fund Appropriation Fee Bill 2023 and the County Allocation of Revenue Bill 2023. Sir, the first bill, the Equalization Fund Appropriation Bill, Senate Bill number 3 of 2023, was passed by the Senate on the 15th of June 2023 and subsequently the National Assembly on 21st June 2023. Sir, the second bill, the County Allocation of Revenue Bill, Senate Bill number 16 of 2023, was passed by the Senate on 6th June 2023 and Ramogi waka uyo wa mokwongo motelo ne romo karatwak mabende ne wawacho ni wan bago ni kae rianeno kama komo ote YouTube kaya neno maler kan Saudi Arabia. Ramogi ler kan tire Busia. Steven Sidero Jakambare opoyo omtata lwedo kuom kedo ne jopiny e wach osuru. An Pascal kawuok Mombasa Miritini. Ramogi ler matek. Moses Osano kanitiere Eldoret bende wacho kan Nyasaye mondo kon jok ma isando. Kang'eyo ni mano lipot mane kata kama Ramogi ler Migori governors nyocha wacho ni gidwa gomo sani awinjo kendo giywago reyo. Ang'o matimore? Mana Paul Okoth ka entiere ni kendo wakaw yoyo machuok waduogo gi weche mathoth kik dhi mabor. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands.
Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod Blue Band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi Blue Band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Machiegni kendo nyasi mar dalario mar piny Luo ma okelo kanyakla oganda Luo kod jotelo e counties 4 ma Kaluo ne ochaki ayanga e county ma Homa Bay kendo ne otelie gi ogai mar Azimio Raila Odinga. Kaka jafwambo maro e county ma Homa Bay Ali Abich lero, nyasi no chopo e ng'ende odiochieng' makiny kama kiny ne yange ker manyien mar Luo. Nyasi no mara tipo mane obagi skul sekondar ma Homa Bay okelo kanyakla oganda mawuok e counties 4 ma Kaluo ka thoro mare maduong' en sungo Luo kitgi gi timbegi kod jiwruok kod achiel mar oganda Luo. Bende ne en thuolo mar sungo tuke machon mag Luo kamoting'o ywayo tol, diedo pi, mielo kondo, goyo picha dhula mane otim Raila Odinga Homa Bay Stadium e kind tuke mamoko mane kelo oganda Luo kanyakla. E kinde no jolony kaachiel kod jo historia mong'eyo sigand Luo ne yudo thuolo mar chiwo sigand Luo ka owuok e piny Sudan ma milambo kod tije ma opogore mane joluo timo e kinde machon. Nodonjo gi Kisumo kato gi chopo Kano, mano ken kamano. Jokano be nokalo mana Guyoma ka gin gi jokarachuonyo kato giduogo koni. Koro jokano nodagi jokarachuonyo. Emomiyo jodongo madongo mong'eyo winjo kiwacho ni no kog rachuonyo. To gimomiyo jokano nodar ka karachuonyo ka gidhi Kano nomiye gitime jokarachuonyo moko. To nikech kane jakano ogo tak dero jakarachuonyo dero kawo ta dero to kawo. Jodong Luo bende yudo thuolo mar twak ewi kit Luo kod timbegi ka giyango ber mar oganda Luo. En riwruok kanyakla achiel ma onge gimoro mabedo e kindwa kod. Wariwore socially e Luo Council of Elders. Wariwore politically waketo oganda mar Luo obed kanyakla. Anyalo wacho ni gima duong' ma nyaka wamany en bedo kanyakla. Bedo kanyakla omiyo oganda moko matin mane Great Britain miluongo ni Anglo-Saxons gin oganda manok to ne gibedo kod riwruok achiel motegno. Riwruok achiel margi noero nomiyo giwuotho ka gipakore ka giwacho ni the sun never sets in the British Empire. Tieng' ma kawuono, tieng' monyuol kawuono ema ketho Luo. Tieng' monyuol kawuono madhumo wasungu ema ketho Luo. Joluo lal. Joluo oselal e weche maricho mang'eny. Wach mar pur gi weyo ka itimo chon. Wach mar dala ka in gi mon ariyo kata adek to chieng' midhi golo pur tig'e kumidhi ninde miluor mier udigi te kata dala gimoro mani kure to kitieko ka tidhi kocha to mano tinde jaluo tim. Nyasi no ne oyuore gi jotelo ma opogore kamoting'o gavana Sang'wen ma Kaluo, jod bura kaachiel kod jotelo mamoko ka ogai mar Azimio Raila Odinga ema ne wendo modhial e kinde nyasi no. Odiochieng' makiny nyasi mar piny Luo biro chopo e ng'iende gi keto e lela ker manyien mar Luo moyier kuom jodongo 8 manooro kwayo margi e lemo mar kom ker. Jodongo mag Luo ne obedo kod aput margi e lalruok ewi ng'ano wendo monego bed ni kawo kom mar ker ka odiochieng' makiny oganda Luo rito neno ni to en ng'a midhi sidhi kaka ker mar Luo. Joey! Hello,
Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano Ali Abich, mano bende makelo wetwa kwa kawuono makana wasewacho romo mar piny luo bagi e county ma Homa Bay monywako counties duto ang'wen ma kaluo ka bende kiny ochopo e ng'ende kama igeno mare yiero ker mar luo. Kawuono wantiere koda wende studio mane studio ma Kisumu kama bende wabro dhi kachiel mar mondo mi ofuonwa tiende riwruok mar jodongo ma bende koro kiny ne yier jatelo mare. Kapok waketho sama thoth Juma oyimore ponono ne iwinja inyalo mana chako kuom miyo wanyingi kod tiji mitimo yo makare mondo ji ong'e gimomiyo ichopo kamar lero nwa kata mar fuononwa tie wachni. Erokamano maduong' Simfros kuom miya thuolo ma kawuono. Nyinga en Juma Ondeng to atiyo kod Ministry mar Tourism, Wildlife and Heritage. Anie ng'ano mochung' ni abet kaka advisor mar weche mag utamaduni, cultural advisor no CS Penina Malonza. Erokamano ahinya Juma, kendo adawacho ni erokamano kuom chopo na ligisani kowuok e museum ma Kisumu. Ka ok wadhi mabor inyalo mana fuononwa ni to wach mar riwruok mar jodong luo chakruok dene mane to oting'o pek machalo nade ne oganda luo. Luo Council of Elders wachako kod gimiluongo ni Luo Union. Ka wachako higa mar 1900 1990 ka wazungu obiri Kenya ka to joluo nochako dhi skul. Ai bang'e ne wayudre ni joluo ne ntiere i piny mar Kenya, piny mar Tanzania, piny Tanganyika, ndalono iluonge ni Tanganyika, kendo ne ntiere piny mar Uganda, moko be ne ntiere piny mar Sudan. Koro nitiere jotelo manochakre higna mag 20, higa mar 1920 manochako gimoro maniluongo ni Luo Union. To Luo Union ni bang' lweny mar piny mangima manochakre miluongo ni Second World War manochakre higa mar 1939, ayo lweny no norumo higa mar 1945. Ng'eny ogendni koro nochako dwaro mondo owen gi thuolo, jopiny wagunda odog korgi mondo jo Afrika oyud loch. Kanye mane koro Luo Union ni obedo kod teko mang'eny mar riwruok mar oganda mar Luo, kendo migao masani jilaro miluongo ni ker nochako betie. To migao kom mar ker ni ne en mano bed riwo joluo gibet oganda achiel. Koro ker ne ng'ano maketowa mondo walos kod dhok achiel kendo mondo wagore kod adui mane wan go ndalono ma pod gin gik moko mwaneno nyaka sani. Erokamano riwruok mar jodong luo motele gi kod ker ne gin koda ting' manade kopogore koda mano mar riwo oganda kod kelo kwe. Nitiere ting' moro amora mane gin godo to ne gitiyo e yo mane? Erokamano kuom penjono. Ing'eyo ni oganda koganda nigi chike maritogi. To chike kaka mane joluon go ok ne gin chike manondik piny. Ne gin chike ma dayo, kwaro, nyiso, puonjo nyithindgi, gipuonjo nyikwagi. To kendo ne gin chike bende ma jogo madongo ne joma tindo dhirgi ka penjogi to kama gimoro itimo to gipenjo ndo mato atim nang'o. Ka ng'ato goyo dala, yo mar go dala igoyo nadi. Ka ng'ato dwa kendo, yo mar kendo itimo nadi. To king'iyo Luo Council of Elders koluwe king'iyo institution mar ker ne en ng'ano mane riwo ji kendo ne miyo ji ng'eyo chike ma ji bet go kaka oganda achiel. Adwa miye ranyisi moro. Ing'e nitie chon ne nitie i pinje mag Central Nyanza ne ka ng'ato tho inyalo yudo ka wuod ng'ato kawo jaode to bet go kaka jaode matin to obedo go kaka otere. To sani mago chike mak timre nikech ang'o? Nikech bang'e
iluongo ka jotend luo neno mago koro gik moko winjire nikech ji ne duogo somo gik moko mag science to ging'eyo na tim mwatimo ni bende ok ber. Koro ker no bende en ng'ano mang'iyo kaka ji dak mar dhano, rango kaka chike ma ji oketo, yore ma inyalo lokgo chikego. Ka gin chike ma ok nyal timo ang'o, chikego ka ok konyo oganda ahinya, to gitimo ang'o, to gibet piny to giwinjre na magi koro walok chike, waket chike manyien. Juma gi kanyo penjo bedo ni to kuom kinde gi duto nyaka kinde masani bende iparo ni riwruok mar jodong luo osebedo ka timo tije e yo makare maeri kaluwore koda weche mag siasa bende koro waneno ni kelo weche mathoth e telo mar riwruogno mar jodong luo. Oyo jodongo kosebedo ka tiyo tich malong'o, to manigo timre nikech girwako weche mag siasa. Ing'en siasa ochal dini, en gima ng'ato donje kod chunye duto, kendo jodong luo oripo bed en bura mariwo wa duto, katibed tim Azimio, katibed tim UDA, katibed kanisa ma japiny, iluongo japiny, katibed jakopere, oripo bed en riwruok ma kwadhiye twaweyo gigo duto mwango kaka membership wa mag parties, waweyo gigo mwango kaka membership mag dini, waweyo gigo mwango kaka weche wa mag iluongo nang'o dhoudi mwantie, to wadhi kacha kaka oganda chiel maluo. Nikech king'i oganda wani, to en gimoro ma aneno ka tinde timre, makata kuonde liete ma liete ntie, tiyudo ka joluo ni gore liel. Gik moko ma ka jopiny moko nenowa, to kelo mana wich kuot. Kato bed mana neno mana nomination mag parties, kato bed neno election moro matin mitimo, tiyudo ka jowa nyaka ketie lweny maket fujo mang'eny. To mago e gigo ma jodong luo oripo bed sani ka bed giloso dhok achiel. Or bed ni ginyalo luongo jotendwa mag josiasa, magiket gi piny, magilos kodgi, maginyisgi gigo mutimogi ok gin gik mabeyo. Now, yore mag mibadhi, ma bende seche moko iyudo ka bet mang'eny e pinywa maluo ka. Oripo bed ni jodong luo wabet piny to siemo wang' jotendo mochung' ni migepe kata mag kaunti go, to ginyiso gin tiuniuru dhano kod adier. Wadwaro pesa kobiro, tiketo igigo manyalo miyo nyithindo matindo, vijandewa matindo oyud tije, wane ka nderni wa iloso maber, wane ka gik moko yedhe beti osiptandewa, mondo wabed oganda moluor. To kuom sani iyudo ka jodongo luo pesa, to ka gichako luo pesa to gidwaro kama ing'en ng'ama toko ni emipako. Koro ng'ato pako kamitoko ne, to mano miyo waka wabedo oganda mwakiare. Ng'ama tine thege jodongo? Thek to koro ochopo kama nyaka koro wathegre. To joma bo thegowa nikech i piny luo, kiweyo jodong luo, wantiere kod jodongo mag motelo ni kanise. Wan gu jodongo motelo ni kanise madongo, ok ochuno nyaka gibed mana modak Nyanza ka. Wan gu jogo motelo ni kanise kata madongo Nairobi kucha, jogo ma ji oluoro. Ma kiwacho ne wakaw jaduong kanisa, Archbishop Okoth, en retired Archbishop. To gin jodongo mag luo, oripo bed ni gibet piny to giluongo ogendini gi duto, kama barruok osebetie. To giketo gi piny to giwacho na ang'o momiyo wadhawo, wan oganda achiel. Nyaka wane gigo, nikech seche mudhawo to jasigu kobiro to gou iyo mayot. Seche mudhawo to unyap, nikech riwruok e teko. To sani ok wariwore, nikech kata bed mana nitiere jomatin kuomwa moke, to nyaka warang yo mwanyalo riwogo jogo duto. To sani ochopo kama nyaka jotend kanisa mwango gibed ni ginyalo luongo ogendini ariyo jok maluongre ni kergo, ker tim mar Azimio, ker tim mar UDA, oket gi piny mondo giwinjre, wabed kod duol achiel moriwo joluo duto, wabed gi chir mondo waked kod adui mwanyalo bet ni donjo monjre kodwa. Erokamano ahinya Juma, aneno ka sa maya wang'wa, kata kamano inyalo mana wacho oteni mogik kaluwore kata koluwore bende ni yiero no mar ker ibago odiochieng' makiny. Nang'o ma jodongo onego kete pachgi
kata ka koro gichomo yiero ng'ano mabende biro telo ne joduo kuom higni mabiro. An adwokero kamano, to gima duong' ni jalno ma kiny yiero kiny to kod jalno ma sani bende wacho ni en kod oboke nyaka gibed piny ma giwinjre mwabed kod oganda riwruok achiel ma joluo kendo wabed gi ker achiel mwaduto wanyalo bet buoye kotayowa kendo ritowa kod adier. Ae mogik bende dware mondo ji ong'e ni to jodong luogi ji donje nadi, nikech ka en wach mar higni nyaka ibed gi higni adi ekibed jaduong' mar Luo Council of Elder. To maduong' kwe e ber budho, nyaka wadag kod kwe, nikech kwa rito kwe to wanywakre riwruok e ohala, to ka wapogre to gendini machielo bo chayowa kendo wabo bedo mayot mondo ogoro kodwa iyo mayot. Erokamano ahinya Juma, erokamano kuom yie biro kata e thuolo machuok. Ang'eyo ni pod wabiro twak mang'eny kaluwore koda weche mag chike mag Luo kata oganda Luo kaachiel koda riwruok gi riwruok no ero mar jodong Luo. Erokamano. Ramogi, mano wendo wa e kaunti ma Kisumu kata studio ma Kisumu ka bende ne watwak kaluwore koda yiero kata wach mar riwruok mar jodong Luo ahinya kotenore koda yiero mabende timo kiny mar ker mabende biro telo ne oganda Luo kuom thuolo kata higni buora mabiro. Kaw kamano wamodh pi matin waduogi weche mamoko. Wengi donje matusi na ukweli donge kendo kubuoga kata matin. Wino sekethore chan. Oho, ito bro nyoni nyono. Kauno adwa na wach nu adier. Ingeni in kiliero ga wi mapoth kamano iwega nini Shaolin Monk. Kamano ka hero Brian. Bodo hero re kuse chakoda. Mani donje to singwe meringe. Ni dwana ringe e fridge kosa ringe cho. Hey. Karelinga. When don't you boy more bibulos mane otiyo higni abiriyo mondo mimiye show. Dial *334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasekiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Ramogi, mano bende makelo e giko mar weche manyien e lak sechegi. Asamo kuom ote mabende woro na e namba mar ote machuok manari 36000. Nancy Obiero wacho ni aneno weche manyien e yo makare kantiere Kajulu, Kisumu County. Erokamano. Tomo Tieno wacho ni weche manyien eno maler, kata kamano jodong Luo nyaka koro onene gibet kamoro achiel mondo oganda Luo bende olugi. Anto aneno ni weche mag jodong Luo go konywa, joluo koro obet ahinya e weche mag siasa, wamanyuru yore moko mag bedo kamoro achiel, okiwacho ni ng'awa. Ramogi, kaw kamano bano bende makelo wae giko mar weche manyien e lak seche. Warom kendo e weche manyien mag Sadek, pod wabiro twak e weche go mag oganda kata oganda Luo kitgi koda timbegi. Abiro bedo koda wendo mano Charles Odhiambo kowuok e kaunti ma Homa Bay, mabende en emobago nyasi mar piny Luo kata motelo ne jogo mobago nyasi mar piny Luo matimore kaunti ma Homa Bay, mondo mi wanyisi ni achiel kachiel
ang'o manotimore odiochieng' ma kawuono. Ka kamano riti nyinga Simfros Okinda jaloko marwa Winnie Adoyo.